Wa Elizabeth Otieno. Kawachako ni riwruok mar Azimio chiko ng'anyo machielo tich adek juma manyien mar kwedo kaka piny owacho mar Kenya Kwanza tich adek juma manyien mar kwedo kaka piny owacho mar Kenya Kwanza tayo jo Kenya. Kwethno kotendegi kod ogai margi Raila Odinga bende oseyo mokalo piny owacho kuom kedo gi teko mang'eny kata kuom tiyo gi teko mang'eny e rakruok kod jong'anyo mane kakoro giramo ni ok gibi dok chien kata nade. Eric Owenga en jafwambo marwa ma bende ne ochopo e ng'anyono kendo losonwa lipodni. Bang' bedo kod ng'anyo mapek mokalo e chuny boma Nairobi, ng'anyo ma bende ne obedo kod ywaruok e kind obila gi johera mag Azimio, Odinga bang' tieko ng'anyono ne ohum nono kod kaka obila nokedo kod johera mag Azimio kindeno. Kae, ogai mar Azimio nolero kaka ne otony e lak tho tok obila kuoro magina e geche mage e chuny boma Nairobi kinde ng'anyo. Kowuok Kamukunji ni to lor nderni te, koni gi koni ok nyal wuokie. To to gibamna tear gas. Monyaka wachopo wadonjo e town ma giringo giwenwa piny. To kwachopo e dier town tir kani to koro ng'at mobiro kucho ma janek. En ng'at moro mane odwa gowa negwa mokadho cha. Kawuono to obiro mochung' e tie mtoka ka. Kopima gi risasi. Moro bayo chien toke kucha. Ogoye gi kadi e ng'eya. To mago te ok ogine nikech Nyasaye nitie. Leo walikuwa wanataka kutua na wanatua kwa sababu tunasema mwananchi wa kawaida amefinywa. Mimi nimesema mimi nitachukua sehemu yangu kama vile Matiba alikuwa na Raila. Leo nimechukua nafasi yake na nikasema hatutaachwa nyuma. Watu waseme ati watu wetu wamerithika, ati ni watu wengine ambao wanafinywa. Na ndio sababu leo nilikuwa nimejitolea. Tumekuwa na yeye kwa gari moja tangu asubuhi. Tulikuwa tunajua hata wanaweza kutuua, lakini tunasema sisi haki ya watu wetu iko mbele ya chochote. Kweth mar Azimio mane chano chopo e chuny boma Nairobi kata kodoko ni obila ne okumo chopo e chuny boma Nairobi nowinjo matek mokalo e lwet obila ka obila ne temo duto ma ginyalo mar geng'ogi chopo e chuny boma tok wuok e lap ma Kamkunji. To gima otimre ni to en gima be ni waparo nyalo timre. Nikech jogi koro luoro osemako. Nyo wawacho moriere maber ni wadwa bedo gi bura Nairobi ka kendo wadwa ni mondo wawuothi to wadhi wachokre kama iluongo ni Central Park mondo wayal gi jopiny. Ok en gimoro mane watimo kuo. Wadhi mwachopo kama iluongo ni Kamkunji Grounds ma waparo joma ne ohinyore diere mag saba saba. Kae bang'e kama to koselemo to wawinjre maber ni wawuotho kawuono. Ywaruogno noketo Odinga gi lange kama tek mokalo, kata kamano ne giramo ni onge dok chien kendo nyaka gichop sa apar mar choko sei mag jopiny. Koro jopiny dwa kawo tekoni e lwetgi. Emomiyo kawuono wachako wach mar kawo sei mar jopiny. Wadwa ni wachok sei mondo okadh milion 10. Jopiny ondiko nyingi to kod kipande ma mari. To e bang'e wabiro bedo wan wawegi gi Electoral Commission ma marwa. Wabiro tero gini to watimo gima iluongo ni referendum mondo wagol jogi kama gintie. Kwa hivyo sisi tunasema tunaendelea, tunajua 90% ya Wakenya wako na sisi. Na sisi kile ambacho tunapigania ni haki ya Mkenya wa kawaida. Apate chakula, aweze kuelimisha mtoto wake na aweze kwenda hospitali na kupata matibabu. Hiyo ndio hoja yetu. Na tukisema Mkenya anaumia, sijui bunduki inatokea wapi. Hata mzungu tulimfukuza. Kokalo e ote mane osom kod jatend kweth manok e od bura mamalo migosi Opiyo Wandayi, Azimio ochiko dok e ndara chieng' tich adek juma manyien mar bago ng'anyo machielo. Today we are simply but the beginning of this new wave of civil disobedience and mass action, and following the resounding success that has been registered across the country, we wish to announce that we are going to continue in this journey. We are going to continue and come next week, the 12th of July 2023, that is Wednesday, we are going to have even more serious demonstrations across the country. Bang' bedo kod rakruok mapek e kinde kod obila odiochieng' ma kawuono e boma Nairobi ka a ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga oramo ni ok obi dok chien kendo obiro timo duto monyalo mar dhiro sirikal mar Kenya Kwanza motelo kod jatend piny William Ruto. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Owenga kuom lipodno. Kuom thuolo machielo, chuny boma maduong' ma Nairobi nopong' kod iro, opong' kod ingo ma, iro malungo wang'